Ogai mar Rigathi Mohammed Ibrahim Amin koro dwani mane en jaluk jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odhi ondik dhoge obila kotendu koda weche manyocha owacho ni chal ni piny owacho chano mar nege. Amin mane loso Mombasa oseyo Gachagua kuom wacho weche makamago ne jofwamb weche kolero ni okang' mokwongo manonego kaw en dhi ndiko dhoge tesend obila kotendo gi wach makamano kadiponi ne en adier. Ogai no bende okoni gisemako achije ariyo mitudo koda nek mar nyadendi Jane Achieng' manoyud ka ringre kenge mokete gunia e gwenge mag Likoni mano dweche ariyo mosekalo. Kata kamano lero ni sani arito jiw malich mokalo e pacho ka mangima kokoni obila obeta kicha marakore gi kweth moramora madidek nyayo timbe njore kendo rocho arita. Former Deputy President has an issue in a matter concerning constituting a threat to his life and property. He should go and report to the nearest police station and not to engage himself in media theatrics. Any reported crime, just like in other citizens of the country, will be investigated to its logical conclusion. Mine, I associate myself fully with the sentiments of the Inspector General and encourage him to go and report the matter to his nearest police station. And he will be treated and accorded assistance just like in other citizens of this country. I remember I dispatched my homicide team from DCI headquarters, and they did a very, very commendable job, and they were able to apprehend actually the perpetrators, 2 of them, and they will be taken to court if they have not already been taken to court. So we have had a major breakthrough in terms of that case here. Jatend piny William Ruto chano timo limbe mar ndalo 4 e piny mar China juma mabiro kochakore chieng' tarik 22 nyaka